Obila e kaunti Homa Bay ochako timo nonro wi kuo mane otimie apise ariyo mag piny owacho mane lok tich mar tesend obila ma sub county ma Mbita mane jomaundu okwale masinde mag computers adek. Jomaundu ne omonjo otura apis jatend obila mag okwach keche sub county no Otieno manyoro mane gikwale computer achiel kendo otura apise mokiewo kode mar jatend jomin weche do Mathurka ODPP kama ne gikwale masinde ariyo mag computer. Kaluwore gi lipot mar obila, jonjorego ne omonjo apisego e Otieno kama ne gituro dhoudigo ka gitiyo gi chuma kama ne gikwale mwandugo. Jotije apise ariyogo mane odhi tich gokinyi ne obedo kod buok ka giyudo ka apisego tur kendo kuo otimore. Ka en tim mamako dhok kaluwore ne apise mane otur mokwale irito e bwo seche 24 gi obila. Maling'ling' mar obila bende yango ni apise 4 mag obila manyo rito apisego e kinde ma kuo ne otimore idadhogi. Kauke kaunti Homa Bay, rumbi malit kod kuyo kwako gweng' ma Kalieth e ward ma Sagameyan e kar